Nairobi. Kwa kanyo Attorney General Justin Muturi opogore paro kod jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo kendo kone komiti mar od bura ma nono kambi mar Worldcoin ni kambino ne ok opuodhi mar tayo chenro mage pacho kaendi. Muturi manochopo e nyim komiti mar od bura kawuono oyango ni nitiere nyao e chike ma pacho kaendi mamiyo kembe mar Worldcoin ne otayo chenro mage kendo kawo nonro mar Jo-Kenya kokalo e menyo tong wang'gi. Jafwambo mar Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Dwe achiel tok oganda makwar nure kar bago rombe ma KCC kendo ng'ong'o wang'gi masin mane kawo nonro margi. To giyudo muom maromo Sh7,000 nonro ewi kambi mar Worldcoin mapodi nono matut kod od bura. E kama Attorney General Justin Muturi ne ochopo e nyim kamiti mar od bura mondo ochiw ler mathoth ewi chike matayo ndikruok mag kembe ma wuok e pinje maoko matimo ale thurka kendo lero ka bende kembnigo ne ondikore e yor chik. Sometimes keep time too much. Ka Muturi ne chalo ka gima opogore paro kod tend migawo mar tudruok manyasani kane okone jo od bura ni kambi mar Worldcoin ne otimo chenro mag kawo nonro mag Jo-Kenya ataro mar chik. You can confirm that they have been operating illegally in advancing the activities of Worldcoin. As a chief advisor to the government, I want to say that the laws we have are not sufficient. They are inadequate, and it's for that reason that my team will be delving into that to explain that there is a proposal from the National Treasury working in conjunction with the Central Bank and the Office of the Data Commissioner. And I think the ICT Ministry to set up a task force to examine the whole area of digital currencies. Attorney General bende olero ni piny Kenya onge kod chike motegno manyalo geng'o ne kembe maket kod Worldcoin e kata donjo negi mar kawo negi okang' mar chik kendo jiwo jo od bura mabiro tayo chenro mag donjruok kod nonro mag jopiny aoyaye. I think there is an aspect of the need to protect Kenyans within the area of consumer protection law. The National Treasury takes the lead in proposing the the setting up of a task force to deal with the whole issue, the whole area of cryptocurrency and within the space of data protection and consumer protection. Okil mar piny owacho ne onwang'ore laru mapoth Juliet kidwaro ni mondo ler kaka kambi mar Worldcoin ne ochako tie Kenya kata odoko ni chik nitiere mandiko kembe kapok ochako tich e piny Kenya. so many now cryptocurrencies maybe that are operating in Kenya. Can you confirm whether they have this certificate of compliance? We are talking about the registration as a data controller processor under the Data Protection Act of 2019, which is regulated or implemented by the Office of the Data Protection Commissioner. And we are talking of registration under the Companies Act regime, which is a saga under the Office of the Attorney General, Business Registration Services. The Data Commissioner cannot register a foreign company to do data mining until that company is registered under 974, because that would be the establishment document locally. Yes, so you are misinterpreting the provision. So essentially the data commissioner cannot register unless among the documents given to her or him are documents confirming the company is registered as a foreign company under 974. Jakom kamitino John Kerie bende okone jo od bura mondo bi ochop kod jopiny man kod chich koponi gin kod ywak bang' kane okaw nonro mar wengegi kod kambi mar Worldcoin. Who would have stopped Worldcoin from going as far as they did? Walter Nyambaga, Ramogi TV.